Erokamano nyakwa Ramogi kuom kete Ramogi TV, ma en Ramogi TV, to magi gin weche manyien mag migago. Waikore makare gi weche duto mawuok e chuny boma kaka achiel gi mawuok e kor gwenge. Mokwongo, thuond weche. Lweny nitie, dhano negi, gache oto, to waneno ka jotelo mochung' jodito mochung' ni weche meg ombulu midendo ni IBC okagikawo hatua mora mora mondo jok mancho timo ketho omaki kendo kum ichung'. Riwruoge mopogore manono kaka yiero madundo notim seyo duol matayo yiero pacho ka IBC ewi ng'ukni maka kod kacha manobedo. Piny owacho oketo thenge omenda maromo siling bilion 2.9 mar chulo counties migole mwandu manie bwo lowo. In the last 2 years, for instance, the government has built a record of 23,000 classrooms in our primary and comprehensive schools across the country. Migawo mar somo osingo medo tudruok mag dongruok e skunde mar neno ni jopuonjre osomo e lwasi makare. Machiegni weche manyien mag migago, nyinga Milton Ochieng'. Riwruok mar ji giwegi makedo ne ratich oganda Vocal Africa chano machwalo duol marango yiero pacho ka IBC kod duol marango mibadhi pacho ka EACC e nyim od bura kuom koso kawo okang' mager ne jogo manoketho chike mag yiero madundo manotimore tarik 27 dwe mar 11. Vocal Africa wacho ni IBC ne okotimo tijegi makare e kuonde luto ombulu mopogore opogore manoroche chike mag yiero. Jatend duol mar Vocal Africa Halid Hussein owacho ni dwaro nitie mar jotend migepe mopogore opogore mondo gwe tao kaluwore ni ne gitiyo kod mwandu mag piny owacho e bago kampen ne jochung' moko manisiro kod piny owacho. Gimedo seyo tulo mag yiero manobedo. Amna mbere kata amna Kariobangi ncha lweny nitie, dhano negi, gache oto, to waneno ka jotelo mochung' jodito mochung' ni weche meg ombulu midendo ni IBC okagikawo hatua mora mora mondo jok mancho timo ketho omaki kendo kum ichung'. Wadwaro ni mondo riwruok mar makedo ni mibadhi midendo ni EACC kod riwruok mochung' ni weche meg ombulu midendo ni IBC mondo oneni jogo mancha odhi ataro mag chike mege goyo ombulu omakgi kendo tergi nyim doho. Ikiwa hatua hazitachukuliwa, then kwa hakika tunaihakikishia nchi, kwa sababu hatuwezi kukaa tungoje mpaka 2027 tuone maovu yakifanyika. Lazima tuchukue hatua sasa ili tuzuie hali kuwa mbaya zaidi mwaka wa 2027. Gavana ma Mandera Mohamed Alif onyiso luoro mare kaluwore gi oro maduong' mosechako nyenyore e kaunti no. Koloso bang' romo mar buch jotend migepe ma kaunti no, Alif nowacho ni luoro nitie ni thoth jodak makono dhi kale ngima matek nikech nok mar chiemo kod bende koso gik mochuno e ngima dhano. The scale of this crisis demands resources beyond what the county alone can provide. The Water Department needs Kenya shillings 1.07 billion for emergency water interventions between December 2025 to March 2026, while the overall multi-sectoral response requires Kenya shillings 4.7 billion the 4 months under review. I therefore make a special appeal to national government, development partners, humanitarian agencies, NGOs, the private sector, and the local leaders to increase their support for water, food, health, nutrition, education, and livelihood interventions during this emergency period. Lipot mar riwruok marango cheno mag yiero mong'ere kaka ELOG oseyo duol mar IBC tend arita kwe kod duond buche kuom jawo chenro mag yiero madundo mande notim e pacho ka. E kinde golo lipotgi ewi yiero madundo manche notim, ELOG owacho ni yiero no nyocha nopong' kod buogo jogo ombulu
mibadhi, tiarietha kod mwandu jopiny e temo lombo chuny jogo ombulu, lweny kod rochruok e chenro mag konyo joma onge kod nyalo mar go ombulu. Elogo nyiso tend arita kwe mondo ne ni ochiwo arita madwarore e kinde goyo ombulu manyime kendo ne ni jogo machiwo chenro mag arita gin jogo mopuodhi. Gikwayo tend arita kwe bende mondo non timbe njore kod lweny manoneno e kinde goyo ombulu. Kasipul, in Malava, in Mbeere North, in Nairobi, and in Machakos. All this during the campaign period, which was fueled by allegations of monetary inducements from different political camps. These are the long-term observers. Had reported allegations of voter inducements using monetary or material incentives, including distribution of items such as relief goods, blankets, and other goods in some constituencies. The scale and openness of these acts call to question the fairness of that electoral campaign period. And we note that the distribution of relief goods, blankets, and other material incentives during campaigns constitute, in our view, voter bribery under the Kenyan law. Action to prosecute those found guilty should be expeditiously undertaken to mitigate against future repeat offenses. Provide consistent impartial enforcement across all active polling stations. To political parties and the candidates, adhere to the Electoral Code of Conduct at all times and ensure that the same for party members and aspirants under the party ticket. Political parties, just like the IEBC, have the power to disqualify candidates in breach of electoral rules, as well as the code of conduct that the parties commit themselves to. Jotend duond bura ma DCP owacho ni yiero madundo ma juma mokalo onyiso ni duond burano nigi mbi pacho kama ngima ma ok mana gweng' achiel. Jatend DCP Rigathi Gachagua owacho ni duond burano oikore maloch e yiero ma higa 2027. Na party leader nilisikia watu wakipiga kelele juzi ati unasema ati umesema tutachukua viti zetu. We want to confirm that hii viti yote tutachukua. Yeah, that is our business. And we are supporting our party leader kwamba viti zote tutachukua. Na sio Nairobi peke yake. Tukienda kule Nyeri tutachukua zote. Tukienda mimi kwanza huko Western nitakaa ngumu kabisa. Want to give them a warning, si ndio? And let me tell ODM, you will lose every seat here in Nairobi if you follow William Ruto. Kura ya William Ruto Nairobi ni 24,000 only. Ile alikuwa naringa nayo ilikuwa ya Rigiji, nimehama naye. Kalonzo is not with you. Mutatoa viti wapi? Wewe mtu ya Mathare Oluoch, utatoa kiti wapi? Kura ya Rigiji hapo na ya Kalonzo umehama umeenda nyumbani. Ati mnafuata William Ruto watu ya ODM. William Ruto amenunua ODM, imeuzwa na Junet na Wanga. Tayari wamechukua deposit. Yeah? Sasa ODM people, Narok seat was yours, imeenda na DCP. Kiza East was your seat, imeenda na DCP. Hii Purko ward ilikuwa yenu, imeenda na UDA. Kiza East mlikuwa namba 9. Si ndio? Hii Kariobangi mlikuwa namba 3. Namba 4. Hii ODM imekui. Jopuonjre skul primar mabidi mayudore ka chung'od bura ma Makadara e kaunti ma Nairobi koro biro yudo somo e okang' mamalo kokalo kuom klese manyasani kanyakla kod bursaries manochiwe tudruok mar piny Kenya gi piny China. Kanoloso e romono, jatend migawo mar somo Migosi Ogamba nowacho ni dongruoge ma kamago kelo ber e neno ni jopuonjre duto yudo somo makare mag CBC. Ogamba nomedo ni sirikal osegero kilese 23,000 mag primar kod junior schools e bwo thuolo mar higni 2 mokalo, ka bende laboratories 1,600 gedo magi dhi nyime, kendo nosingo ni gibiro medo timo dongruoge ma kamago. Jambetre ma China e piny Kenya Guo Haiyan ne opwoyo riwruok mar China ni godo kod tend piny Kenya kowacho ni riwruogno biro kelo dongruok ne Kenya. Painting their classrooms, so we're going to raise the standards because these are our children. Kuna classroom moja ambao imekuwa dedicated to Raila Amolo Odinga. Your Excellency, the government has been taking measures to ensure
that our schools have adequate facilities to accommodate learners. In the last 2 years, for instance, the government has built a record of 23,000 classrooms in our primary and comprehensive schools across the country. During the same period, a sum of Kenya shillings 1 billion was allocated to all the constituencies in the county to finance the construction of additional classrooms and alleviate the pressure on existing facilities. Generation after generation of young people in both China and Kenya have transformed personal lives and country development through education, the pathway to self-reliance and empowerment. Jopuonj mag interns skunde ma junior secondary e county ma Elgeyo Marakwet obwogo weyo dok puonjo koyaw sikunde higa manyien ponono ni piny owacho kochopo singo mandikogi e yo mongirore. Kotelnegi kod jagoro maduong' mar Kupet bade ma Elgeyo Marakwet Paul Biwott, jopuonjgo wacho ni ok gibi dok e skunde higa manyien ka ok ochop dwaro margi. Kwayogi maduong' en ni mondo jopuonj mag interns e skunde mag JSS mane nitiere orak mondo ndiki e yo mongirore kendo gikwayo jatend piny William Ruto mondo los wachno. Interns signed a 1-year contract, not 2 years. We are requesting His Excellency, Dr. William Samoei Ruto, our President, that kindly confirm our serving interns. They are not in any training. They are fully qualified and trained as teachers. Our teachers are mainly experiencing, they are wallowing in miasma of confusion. They don't know their future career pathways. They don't know where their future lies in terms of progression in career. And therefore, all problems that are emanating within junior school, it means we need autonomy of junior school. Autonomy power. Autonomy power. Yes. Our interns signed a 1-year contract. And what we are saying is that let them be confirmed. We have heard that in our Vision 2030, science takes the cornerstone. And most of these intern teachers are our science teachers. Mambo ya autonomy, walimu wapelekwe waende wakasimamia wenzao, kwa sababu ni watu ambao wamefikia kiwango hicho cha elimu yenye hao watu wa JSS wako nayo. Riwruok mar mine matimo pith e kaunti ma Vihiga oyudo kony mowuok kuom sirikal mamalo bang' migi gwen maromo 5,400 mipidho. Kanolose romo manobagi e boma ma Mbale, jagoro mar migawo mar pith Jonathan Mweke nowacho ni mano en yo matego helni kaluwore kod ajenda mag jatend piny William Ruto. Chenrono nojiw kod jaod bura ma kaunti ma Vihiga Beatrice Adagala kaachiel kod jaod bura ma Aldai Mary Ann Kaitany ka giwacho ni en yor jiwo minego e tego hala. Chakula hapana. Msione tu ni ile ya kuchinja unapatia jirani ama mgeni, hapana. Wenzangu, hii ni biashara. Hii ni nini? Hii ni biz. Hii ni biz, na tunafanya hii mradi kwa ile mlengo ama ile mradi ya rais wetu ya bottom up economic transformation. Nyinyi akina mama mlinde hizi kuku vizuri zizaane, pia nyinyi mtakuwa watu wa kuajiri watu. Hatutaangalia tu Ruto ndiye ataandika watu, hapana. Hizi kuku wale vijana watafanyia ndani, wakulisha, wakufanya nini? Si nyinyi ni waajiri. Kama mama anakujali, amekupatia hii kifaranga. Huyu kifaranga baada ya siku 35 anaanza kutaga mayai. Hiyo mayai baada ya siku ingine 21 inakuwa nini? Sinakuwa kuku ingine. Huyo mtu amekujali maisha ama hajakujali? Si amekujali. Kwa sababu amesema kama vile wazungu walikuwa wanasemanga kuwa ile nini ile ndege yuko naye mkononi ni afadhali kuliko ile iko wapi? Msituni. Girube mag mine maromo 50 oyudo kony kuom chenro mar pidho gwen e kaunti ma Uasin Gishu kotelnegi gi jaod bura Gladys Mbosh-Sholei. Jagoro maduong' e migawo mar pith Jonathan Mweke olero ni gwen gi otimnegi nonro matut kendo biro kelo ber kod medruok nyadidek ne jopur ka opim gi gwen mamoko. Miche gi miche mag mine ne oromo e ward ma Tambelio
kar chung od bura ma Moi Ben mondo mi giyud nyithi gwen maromo 5,000 mane ipogo. Jagoro maduong' e migawo mar pith mweke owacho ni piny owacho ochung' motegno mar neno ni jopur gi johala oyudo yuto mondo mi gichop dwaro ma jatend piny William Ruto e tieko dhier e kind oganda. Kae na wakulima tuna agenda ya serikali ya bottom up economic transformation. Hiyo inamaanisha tuende tupate yule mtu ako hapo chini kabisa hajiwezi, umpatie training, umpatie mradi anaweza afanya kazi nayo kwa haraka ndio apate pesa kwa haraka. Hii kuku tumepatiana leo ni vifaranga za siku moja, 1 day old chicks. Within 2 months itakuwa imekuwa inatega mayai na unaweza uza kwa nyama. Yule mtu ambaye alikuwa hana kitu kwa nyumba yake sasa atakuwa na pesa mfukoni. Hii shida ya maneno ya madawa yenye inadhuru maisha ya watu na kutupatia magonjwa kama kansa, kweli nimekuwa nikiongelea hii mjadala tangu 2019 katika bunge na tumeweza kufika mpaka kwa ministry. Kwa sasa tuliweza kupitisha mjadala katika sheria katika bunge. President alisign in December 2024 hiyo sheria, na hiyo sheria inasema ile kitu imepigwa marufuku katika Amerika ama katika Europe ule Kiingereza haiwezi kukubalika kuingia Kenya. So kwa sasa tunangoja watu wa KEBS wafanye kazi yao. Magi gin weche manyien mag migago to ma en Ramogi TV wakaw yweyo mokwongo to motelo ne dhi e yweyo. An gi ote ka Pamela Odawa wacho no neno Ramogi TV ka entiere Kisumu West. Wacho ni siasa ma 2027 wang' ni dhi bedo maliet to kore ka baba wang' ni onge yawa. Haya, Bishop Omondi Otiche mar Game Goto nyinyore wacho no neno wa gi jaode Sara Atieno gi Archbishop Odhiambo Gura. Oraro wuod Nyasiaya Jama Binju Osembo iwacho ni ineno wa gi jaodi Violet Oraro to gi mama ni Nyasiaya Odenge kaito wuodo Bonyo Anjo Odundo apano ni maote manochwalo kamoro chako orona. Anjo Odundo mtu kubwa size ndogo kan Lucky Sama wacho ni aparo ni maote mano oro ne oro nyoro koro chako forward nikech enochal ng'amoro gi ne rumba. To mogi kanyo Melda Makosa nena bari maler kantire Kobwai Ogande. Wadhi e yweyo kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Wendo mshindi wetu wa weekly winner ile ya 500,000 Kenya shillings. Wendo mshindi wetu. Thank you God, thank you God, thank you God. I'm grateful. Nashukuru. Riuriko dwa e penj laktar. Tich ang'wen, tarik 4. Chenro sir kod CIC Insurance Group. Dr. Victor Omondi Ochieng biro bedo kodwa ka oloso e wi kuot mar lokro. Hyperthyroidism. Penj laktar kod Ruth Otieno. Tich ang'wen, saa 12 odhiambo. This festive season, experience 2 worlds of one journey, from the vibrant streets of Kuala Lumpur to the modern charm of Singapore, because the best adventures connect culture, flavors, and moments that live far beyond the holiday. From just $2,200 per person sharing, enjoy 4 nights in Kuala Lumpur and 3 nights in Singapore. A fusion of tradition, culture, and wonder. Celebrate the season in color, culture, and connection. View travel, moments that matter, memories that last. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Papo wene ng'awa
Chief ong'eyo wachno kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne Nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Akanyi leo chunya, nonyuoli pure. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Apenji baba duoka, Raile mane dwaro koso mola iko rwenyo kumano regie. Magi kawa gombowa, apenji wono simbo duoko wa joluo. Raile mane dwaro koso mola iko rwenyo kumano regie. Mondo mi iyud thuma mar Raila Tribute kaka sikiza tube mari D *811 *343#. Ramogi TV e od jothumbe duto. Bell resistant, onyalo rito chieng' ka koth biro to pek bochako chiegi. Koro tek ahinya mondo bell otho. Moko kuom rowere e kaunti ma Mombasa osingo matiyo kanyakla gi duond buch ODM maneno ni duond burano obed e sirikal kendo chopo ajenda mekgi bang' yiero ma 2027. Kane giloso gi jofwamb weche Mombasa, rowerego koni loch mane duond burano oyudo e yiero madundo mane obagi e gwenge mopogore opogore pachoka en ranyisi ni ODM pod nitiere kod mbii mapek manyalo kelo lokruok kata bang' tho migosi Raila Odinga. Gikoni maino magidwa keto en malombo rowere wetegi kao ombulu kendo donjo e duond burano ero. Kako machielo bende gikoni gin girwako jotelo duto mawuok oko matayo duond burano. Tuna imani na chama chetu. ODM ndio chama ambacho kinajali vijana na tumeashiria kule Kasipul kwa kuweza kumchagua kijana mdogo zaidi Mheshimiwa Bodwere kama mbunge mteule wa eneo bunge la Kasipul. Na sisi kama wapwani tunasimama under our coastal kingpin Mheshimiwa Hassan Ali Joho. Na sisi wapwani hatutakubali kugawanyika. Vijana wenzangu ndani ya Mombasa na Kenya at large, chama ambacho kinajali vijana ni chama cha ODM peke yake. So vijana wenzangu na wasii kwamba tuweze kujisajili tuingie ndani ya chama. Na jambo lingine, sisi vijana wa Mombasa letu ni lile tuko chini ya CS wetu kama kingpin wetu Ali Hassan Joho. And we will continue to rally behind each other. We will show that us as the young people, we remain dauntless, we remain fearless, and we remain focused that this party will continue to grow and this party will see many generations to come. Long live the crown. Long live ODM. Long live ODM. Long live the ODM. Anyuola modak kuonde mayuto ji ni piny e yo Marachi mantiere machiegni kod boma ma Busia ywago lwasi marach mar ohala e alworano, gima ohinyo chal mar ngima margi kendo miyo gidago ngima mar kwecho. Gidwaro mondo sirkal kaunti ma Busia ober alwora kata lwasi makamano kama oting'o luoko dundu mag pi mochido kendo choko taka mondo mi ginyal loko ohala kama ler. Ne giloso tok yudo konyruok kowuok kuom chiemb kony manogol gi sirkal mamalo. Leo hii tuko hapa katika hafla ya kusimama na zile familia ambazo hazijiwezi kupitia kwa Ata Amugosia. Ametupatia gunia 350 za mchele, gunia 200 za maharagwe. Kwa hivyo leo tuko hapa kwa kugawa chakula ya relifu. Tiaga sinakuja fua.
Hasa marai tutaki tear gas, tunapenda kura ya amani. Mtu ameamua kupiga kura, hapo ndo mali abakie. Hii chakula peke yake haitoshi. Chakula peke yake haitoshi. Chakula tunaenda kukula leo, kesho kuta chakula imeisha. Hiyo kesho ingine tutatafuta nini? Tutakula nini? Tutaenda kwa automa tena bado tunambeg. Hatutambeg. Sisi tunatafuta mtu mwenye atatugeuzia maendeleo, atatuletea maendeleo kwa Busia County. Kaka yor kedo gi midhiero mar mineme kod nyithindo mawuok e familia mochando e kaunti ma Busia, jopuonjre gana 40 e kaunti no yudo sir mag wuoch. Magi timore ka thoth jonyuol e kaunti no yangore ni yuto margi ni piny kendo dago ngima mar chan, gima osemiyo nyithindegi wuotho maonge wuoch e tiendegi. En mor ne weg pacho kinde ka kinde ka welo odonjo e dala. Ne jopuonjre e skul primar ma Kakapel e kar chung'od bura ma Teso North bang' riwruok mar Dignity in Every Step komakore gi Bikos Pamoja kaachiel gi jotelo malworano ne limogi gi kony mag wuoch tielo 920 tok yangore ni thoth jopuonjre e alworano dhi e skul gi tiendegi nono. Chenro ni geto pogo wuoche skunde duto 111 e kaunti ma Busia kaka yor kedo gi landruok mag mineme ahinya to e familia mochando. Nyaka sani wuoch tielo 25,000 osepogi e skunde 20 ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wote wanapata viatu ili waache kutembea mguu tupu, na pia wanapokuja shuleni tunajua ya kwamba wako na vyoo ambavyo wanatumia wote, na wakati mwingine watoto wakitembea miguu tupu wakienda kwenye vyoo inawaathiri ya kwamba wanapata zile dudu ambazo zinaingia kwenye miguu yao. Hapa Teso North tuko na changamoto. La kwanza ni maji. La pili ni maneno na masomo. La tatu ni ajira. Jonyuol manokonyore e chenro ni nyiso morgi ka giyango midhiero magisebedo ka gikaloe gi landruok mar mineme kod tuoche mamoko. Furaha ni kwamba tumefurahia sana hii shirika ambayo imekumbuka wazazi, kwa sababu watoto wetu wengine wamekuwa wakitembea miguu bila viatu. Tunasema ya kwamba isiwe mara ya kwanza, tunaomba murudi mara nyingine, kwa sababu kuna baadhi ya vitu mingi sana tunahitaji ili kwamba watoto wetu pia wangeweza kuwa kama watoto wengine. Manake watoto wengine walikuwa wanaenda chooni bila viatu, na unaona kwamba kuna mrupuko wa maradhi. Watoto wanagonjeka ovyo, unaona kwamba mtoto hawezi maliza wiki mzima darasani kwa sababu ya magonjwa ya ukosefu ya viatu. Esa Cheno Makamano, jopuonjre 100 mawuok kar chung'od bura ma Teso Manyandwat ne oyudo jol mag omenda mar somo maromo 1,000,000 kowuok kuom jating' ndai mar jatend piny Kenya William Ruto, Faruk Kibet. Ametusponsor watoto wa Teso North, watoto 100, the great Chepsaita. Na mimi nataka kushukuru Mheshimiwa President wa Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, mama na watu wa Teso North. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Jotelo kod jopith jamni mawuok Isiolo sani dwaro ni mondo tenda rita oneni jopith mawuok Samburu madonjo kwayo jamgi alworano ogol mapiyo e bwo ndalo 2 mabiro. Mairien kaluwore gi rakruok manche nobedo manoweyo apisa 2 mag obila kowito ngimagi, kama chielo bende noyudo hinyruok marach. Ka gilose alwora ma Kuro, Bison Owo, kama ne gilimo jopith jamni manomonji, gavana ma Isiolo Abdi Ibrahim Guyo kaachiel gi jaod bura ma kaunti no Nomina Bonaya nokwedo mokalo monj mar ji kod jamni kowuok e kaunti ma Libamba. Sinakataa hiyo ndio utakuwa. Hii ardhi si yao, ardhi ni yetu. Arudi makwao. Ikiwezekana aombe, ikikosa awakae kwao. Sababu hii ni mali iko na wenyewe, si ati mtu nakuja ovyo ovyo. Tuko na shida sana kwa sababu sisi wenyewe nyasi ile iko ni kidogo. Watu wametoka Isiolo Central, wametoka Isiolo South, wote wako hapa. Na nyasi ni kidogo tu. Ndio shida imetokea. Na hii mambo imekuwa big challenge in the area. Na kama viongozi leo tumekuja kukaa na wao kujadiliana namna ya kutatua hii shida. Na raia wamefanya their voice very clear. Wamesema serikali ichukue jukumu ya kurestore security sehemu, kwa sababu mambo ya security ni jukumu ya serikali kuu. Juzi tumepoteza
watu wawili kwa sababu ya majirani zetu wametoka kutoka Kawa kuja pande hii. So tumekubaliana na serikali kuu kila mtu arudi kwa mpaka yake. Majirani yetu wa kutoka Samburu East warudi kwao. Kama wanahitaji sehemu ya kulisha, wakae chini na wazee wachari wakubaliane. Lakini mambo ya kifua, mambo ya fujo, tumesema hatuwezi ruhusu. Jopuonjre gana 260 modak e kambi mar lweny ma joma ne lweny odare thuchegi ma Kakuma kod Kalobeyei e Turkana osidhi kaka jalony e tiegruok mar lony manyasani mag mbui kata ICT tok yudo tiegruok e kar tiegruok mar tije lwedo ma Don Bosco Kakuma. Jopuonjrego eko mathothgi gin jok manyiri nodonje tiegruok ma kamano tok sirikal pako ni tije mag mbui thoth mokalo kendo nyalo konyo oganda yuto maber, kendo gin kaka jogo eko modak kuonde makamago ka gitiyo gi yore makamago to ginyalo yudo resruok. Wabro kelonu sigana nieri e weche manyien mabiro bang'e noero sa 10 kod sa 1 gi sa 3 mar otieno. Ka wadhi nyime en ni jogo makedo kod lwenje makit chwech koro tudo medruok mag lwenje makit chwech e kaunti ma Migori kod Chan, kido kod timbe oganda e kind midhiero mamoko. Kaka jafwambo marwa George Jumalero, jotend arita kwe bende ywak ni moko kuom lipode mag lwenje makit chwech ok osebedo kadhi nyime e doho nikech bedo joneno. E kinde ni Mandala 16 ma kedo kod lwenjego mag kit chwech e piny mangima, jokedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori dhi nyime kod kampen ma dwoko piny midhieroni. Kampen ni biro e kinde ma lipot yango ni maromo 54% mag oganda e kaunti ma Migori pod kalo e lwenjego mag kit chwech, ma oting'o joma mine, nyithindo kaachiel kod joma chuo. Jata tije marwakno mar Adolescent Health Impact Initiative, Evelyn Oyar, mane wuoyo e kinde kampen mar kedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori, nyasi manobagi e sabkono mawendo, wach ni chan kod midhieche mamoko osejimbo lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori. Nyithindo king'eny jodak gi jorit, gin ki nyithindo ma iyudo ka mama onge kata baba onge, to jorit ma gidak go gin jorit ma ojony, jorit moti, deye moti, kweregi oti, ok ginyal yudo gigo manyalo rito gi kaka chiemo kata lewni ma girwako. Kae to joritgi gi be yudo ni onge gi ng'eyo matut e yo manyalo rito gi godo kata nyalo puonjo gi godo. Moro nyathi omaki moketh ratiche, kidhi piny kacha e dala kama nyathi nitiere, ibiro yudo ni jonyuol temo pando wachni mondo koro iyud adiera, mondo iyud kaka nyathi yudo ratiche, biro tami. Achiedh nade mar ariyo, iyudo ni e seche mang'eny jok mayie mondo ji ochiw neno mowinjore e kot ok wayudi. Lwenje mag kit chwech gosetudi kod medruok mag mako yie momondo kaachiel kod landruok mag kutego mag ayaki kuom rawere e kaunti ma Migori. Hakuna mali safi. Nowadays, even the small girls are being born positive. Our small boys are being born positive. If you can still do what is called eye testing, unaona mwenzako unasema huyu ni mali safi, aweza akakuwa na ugonjwa. I'm urging more so now that festival season, it is a holiday, the school is closed. I want us to take good care of ourselves. Ni nyalo kelo kony kabisa en ka bende kwa puonjo ni watu mane nyithindo gi puonj to jonyuol gi guardian gi jorit gi bende wapuonjo mondo ging'e kaka gi handle nyithindo gi dala kendo kaka jopuonje be nyalo handle nyithindo gi. Lipot mogol kod migawo mathieth yango ni kuom ji maromo 1,572 mane ogamo kutego mag ayaki e kaunti ma Migori e higa mag 2014, atamalo maduong' gin rawere. Apisa mochung'ne ga landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori, Eliza Owino, wach ni giketo maindo e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e kind rawere. New infection as at 2024 we were at 1,572. Majority of those who are bringing new HIV are young people. Piny owacho ojiw mondo koro med keto omenda mar kedo kod lwenjego mag kit chwech, mako yie momondo kaachiel kod landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori.
We understand the key challenges right now concerning donor funding, but this is time that we uptake as communities and as a nation, we take responsibility towards our children. So that is why we want to spread the word and campaign against the teenage pregnancies, against the gender-based violence, against the new HIV infections. Let us keep talking towards this thing. Let us put resources from both government and national and county government to support these particular initiatives so that we can have a healthy nation through our young kids. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jagoro mongirore migawo mar mwandu manielo Harry Kimtai okoni piny owacho oseketo makare chenro mag chako chulo counties machenro mag golo mwandu manielo osebedo kadhi nyime. Kanoloso Mombasa e romo manokelo kanyakla jokanyo e kamati mar od bura mamalo kod mar Senate ewi mwandu manielo, Kimtai nokoni piny owacho oseketo thenge omenda maromo bilion 2.9 ma chulo counties, kolero ni county ma Kwale ema dhi yudo omenda makore lach nikech titanium mani ikunyo kanyo. Kata kamano nochiwo siem ne weg kembe mikoni ok osebedo kaluwo chike moketi matayo chenro mag kunyo mwandu ma kamago, gino mathoro kelo midhiero chutho ne jogo modak e alworago. 10% goes to the community, 20% goes to the county, and 70% goes to the national government. The community also is entitled to get, which is based on the sales, 1% of the gross sales goes direct to the community. Based on the report that we have, is about 2.9 billion that is going to go to all the counties. So, but as I said, Kwale, blessed with the minerals, is going to get the lion's share. So you can see if you open up your county and investors come, then you will earn revenue. Hali ya mazingira lazima iangaliwe kwamba watu wetu hawataweza kuumia na hatutaweza kupata maafa tena. Na wale ambao hawafuati sheria na ni waizi ambao wanakuja kuiba madini zetu, hao waondolewe mara moja mahali wako na watoke nchi hii. Kama ni wakeni wanatoka mbali na hawakufuata sheria. Hii nchi iko na sheria, lazima ifuatiliwe, lazima iangaliwe. Na wale ambao ni kampuni kubwa kubwa ambao wanafanya kazi na wanaharibia watu, siku zenu zimehesabika. Tumeambia serikali ambao wanahusika, ministries, wachukua hatua, wafunge hizo sehemu ambao wametumia na wamefanya ukora na kuumiza watu. Echenro mar ng'egwenge wa kawuono warango sigand gweng' ma Akala mantiere Gem e kaunti ma Siaya. Jogweng'no ni kod ng'eyo mane ewi kaka nying mar Akala nochakore. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Nyakwaramogi Ajwang' machiegni kendo e telo machielo e chenro ni mar ng'egwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'egwenge pod luorore mana e kaunti ma Siaya, kuma wuok e gweng' ma Oyude, Ofuyo, ma odhi Opiyo, e gweng' Chiro kata Center mong'ere ni Akala, mayudore e sub-county ma Gem. Ka isekalo kata iselimo kata isewinjo ni kamoro iluongo ni Akala, ang'o miparo ni ne omiye nyingno ni Akala to nochakore nade? Wagoyo mbaka kod jodak kaachiel kod johala mawuok e alwora ni Akala mondo ginyiswa ni to ginto giparo nade ang'o madine mi chak gweng', Center kata Chiro ni Akala. Akala kadongo to wach mar Akala ni ne nitie jaduong' moro ne loso gandiga malo but Kombogo kacha. Jaduong'no ne nohero rwako Akala mano kaka jodongo ne wacho. Koro Akala be noloso ga kanyo. Kore mane nying ni nowach ni ka ochake ni mondo oduonge na Akala. Akala ka en ochak ni Akala nikech ne ose Akala. Akala ne en chiro matin no rango thaga ne nyalo beti. Omiyo kwerewa machon noneno mondo chak chiro ni Akala mondo wanwang' konyruok kama nyalo yudo e yuto mar oganda. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' kod johala oselieko kotenore kod gima giparo mane omiyo ochak kae ni Akala. We koro wawinja nena adieri kod kuku mar wach ewi nono mar nying gweng', Center kata Chiro ma Akala, gimomiyo ne ochake ni Akala to nochakore nade? Akala ne wajabedo ga gi wuora gine mane gichaka Akala. To ne ojapimo naga ni Akala ne kaendi ni pidhe kal. Koro ka ni pidhe kal, koro ng'eny ji mane biro diere no yudo ka onge pesa, yudo ka ji biro mana ga tonga, joyo ma ka biro to biro gi rech.
to gidwaro kal. Koro giwilo. As kore ma koro ka gigi nene ni wadhi akala ka okal. Kore ma ne nyinga kala no chakre. Nipuro kal mang'eny kon gi kon to ji ne biro waro. To dhigo e pinje kon gi kon. Nomiyo akala yudo nying maber, kata nitie nyithindo ma be nonyuol mi koro chako akala. Akala umbe landore kod weche kata timbe mage. Walandre kuonde moko nikech kaka wanjo South Game ka wapuro niang'. Kendo wapuro nyaka lot. Koro ng'eny joma kuonde maboyo biro wera akala ka. Waro niang', waro alot, waro rabuon, to waro nyaka machunga. Rabolo beng'ene koni. Akala nie game, to jo game gin joluo. To ng'e jo game gisombgi kod nyadhi margi. Omiyo akala nyalo landore kowuok e gik machalo kod mago. To akala nyalo landore kendo nikech mae chichwa mwayudo chiembwa ne chiro ma bende revenue ochoke mamalo ahinya e account. Sukari mutang' pidho nikech waonge factory maloso sukari. Oduma wapidho wagolo e puothe. Rabuon bende wapidho. Poyo gini, rabolo gini bende apidho ka nitie. To gin dongruoge mage makala osenyuole ngima jodak kod johae nyaka ne ochakre. Sani wan gi stima kae, kendo pindi be wan go wanyalo tuomo pi maler, wamodho, mago wanwang'o ei akala ka. Gedo nitie, skul bende nitiere machiegni, but ndara to pod wan gi problem. Ka ndara mawuok ka polis madhi nyaka Puoche. Ndara no rach ma kata kogoni sim ni om jatuo, ikele osiptal akala to kinya chopo. Wan gi moro bende wuok Kakala to dhi Wambusa. Bapore nyaka Puoche, ndara no rach seriously. Koro mane ma wakwayo ni kapo nono ni sirikal nyalo ng'iyo kaka nyalo loso na barabara to nyalo konyo. Sani akala kiwuothe iye tinwang'o kakala ni kiosk mag pi ma ng'ato ka ng'ato nyalo nwang'o pi kamoro amora ma owinjore ma sani pi ok theki. Mar ariyo, akala neno ka onge oganda mang'eny mabiro iye, but gi sani neno ka dongruok nitie kendo population mar dhano ni malo. Sani kinachaka neno akala chiche oidho, dongruok bende nitie, buildings waneno ka mane onge chon, ndara be waneno kokalo maber kabisa, ma sani aneno ka akala bet dhi mbele kabisa. Wan gi skul kacha Akala Township aneno ka nitie, skunde moluore bende nie bathe ka omiyo dongruok makare, aneno ka hospital dhi mbele kendo tiyo. Akala ni ne en bungu. Ne nitiere udi moko machon manoger kapok onyuolwa. Ema ne nitie akala ka. Mag lum to ne gisagolo. To mana mag kaka mneno mantiere i chiro, moluoro chiro gi. Ema ne nitie to ng'eny gi osamuk. Koro sani, wan gi maendeleo, waneno ka wan gi maendeleo mar gedo. Wagero grofa, wachak wamedo moro malo ka. Moro bende wan godo iye kacha. Udi matindo tindo midakie gi bende wan godo mabecho. Kata obedo ni akala osenyuolo dongruoge achiel ariyo adek minyalo kwan kendo inyalo ne. Rem mage ma jodak yango ni pod gin go ma kokele alworani makala to akala biro medo dongore mametni chal kod gwenge mamoko. Akala sani osebedo kama duong'. Wagombo nokelnwa kata bank moro moloyo ringo dhi Bondo kata Kisumu, kelnwa bank moro akala ka ma kata kwa nyalo kawo loan to koro kwa bed gi weche mag dhi maboyo. Moremo kaka jakala en mana expansion mar ndara. Expand ndara mondo weche mag pi bende omedno. Gik moremo e akala kae mokwongo wan go hospital kaka nasewacho, to thieth tok ber ahinya iye. Yore mag yath bende onge, mage gi part maneno ka arime e akala ka, maka sirikal mar county ma Siaya nyalo miyowa thieth makare e Akala Health Center wanyalo duoko ne erokamano. Gima wareme e akala ka Nyasaye nyalo yie, tedwa yudo bank. Ma kaduok gernwa bank moro kama ka watiyo, to wayudo ka tieko godhiambo titere bank. Nyalo bedo maber nikech nitiere gaidi, mine gi uso to wuok kamoleo. To ka giluwo yo tiyudo kimayo gi pesa. Kata kawuono tong' moro koma siling 15,000 ka biro chiro, to ka wan gi bank ka to dhi osoyo to koro bedo nono. Koro wagombo na akala utere ngas mamalo matin, kata konyalo bedo rang'iny mar town.
Nyakwaramogi, mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenoni mar ng'egwengewa. Sani ka ilimo, kata ka iwinjo, kata ka ikalo kama ondik ni Akala, to ing'eyo gimomiyo Akala nobedo Akala. Omiyo kik idhi mabor, medikete mana kae e wang' jowi mari mar Ramogi nikech juma manyien bende aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Kawadhi nyime ni jopuonjre 2,260 modak e kambi joma lweny nodar e thuchegi ma Kakuma kod Kalol Bay, Turkana osidhi kaka jolony e tiegruok malony manyasani mag mbui kata ICT tok yudo tiegruok e kar tiegruok mar tije lwedo ma Don Bosco Kakuma. Jopuonjrego mathoth gi gin nyiri nodonjo e tiegruok makamano tok sirikal pako ni tije mag mbui thoth kendo nyalo konyo oganda e yudo yuto maber, kendo koro gin kod ng'eyo mar tiyo gi kompyuta e timo tije mopogore opogore. Kobedo janeno ne jopuonjrego, Ken Mwenda ma en apisa maduong' mar Mobilis owacho ni maeri en thuolo mar joma notengi kendo nyis akwede e kind oganda, ahinya to jogo eko modak kuonde ma lweny nodare ji yudo lony. 1,361 of them with the computer skills. They will know how to use computer, they will know how to browse online and look for job, and digital literacy and digital training was the key in the year 2025. You have overcome challenges, embraced learning, and grown in ways that will shape your future. You stand here as proof that determination, effort, and belief in oneself truly pay off. And as you step into the next phase of your life, whether it is further studies, careers, or new adventures, I would like to insist and to ask you to carry with you the lessons that you have learned, the friendships that you have built, and the confidence that you are capable of great and amazing things. This event is important because it marks the beginning of a new narrative, a narrative where young women especially, and young men from refugee settings, from marginalized communities, from backgrounds many wrote off, now stand before the world with skills, with confidence, and with ambition. Erokamano Nyakwaramogi kuom medo kete Ramogi TV. Pod wan gi weche mag tuke, waduogo bang' thuolo machuok. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Ichlach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Bel to nyalo budho kapo ni pok iyudo chiro, to nyalo kata tieko nusiga. Benda ni en kendo ber nikech winyo en winyo ok chame. En winyo ok chame, koro kanyo ero challenges to onge. Nyaka gima koro man nyaka ibed godo, ik puodho bed maber, ibed gi kodhi kod mbolea ma ka wang'e timonego top dressing to gi yath kata mar kute nikech ma en ng'eneri kude moro dwa donje. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Chakre dona mlulwe, nyaka enderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko hala. Growth wa mostly
bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. There's stigma. Remember that when your customer is approaching you, they are first of all skeptical, so you get bullied. So let's say for 2 years online, I got bullied because there are others who are calling you a quack. Others will call you names. Others will persecute you. You know, when you walk into a doctor, you don't start asking them, how do you know? What's your qualification? When they say to you, you have an ovarian cyst, they say, how do you know? Where did you go to school? But me, when people come to my shops, I have this condition and I'd like this. And then you give some kind of diagnosis. You make a comment, they say, how do you know? Did you study pharmacy? Are you a pharmacist? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Teka unusiye gi wachno to ano ka bibet ka ikinyome to kata arus mare ano ka bibiro ere kaka ininyalo timre go sipra malich kamae ko siparo ni nen mana kende ka an ka mora achiel kode to joma ni kate bende ni kode en chunje adek osie hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo maye yawa ikrine wuodh parineti sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Tim mar Mofa manie lig mar NSL odhi nyime gorako motelo ne tugo makawuono e kindgi kod Gucha Stars. Tugo madhi bedo saa 9 mar odiechieng' makawuono. Mofa sani omako thuolo mar 4 gi point 16 e chung' mar NSL, eka Gucha Stars nie thuolo mar 11 gi point 13 bang' tuke 8 ka Mofa tosego tuke 10. Mentally tuko prepared, pia physically tuko ready. We are going to a familiar opponent. Hatujacheza naye pale before, but we shall push to show up. Good thing about football, itajionyesha tu kwa ground. Na vile Mswahili alisema, kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Si fans, football itakuwa kwa pitch. Yeah. Maloyo jogo abal 200 nopiem e tugo mar odiechieng' achiel mong'ere kaka Master Swimming Gala mar jotugo ma hikgi ohewo 25. Jogo abal nyaka ma johigni 72 noyworo e piem makamano. Tukego notimore Porsa House School e kaunti ma Kiambu. Jo-abal ma johigni 72 Shikish Shah mawuok Parkland Sports Club nobedo jaloch e mita 50 freestyle kanoluwe gi Paul Kimani mar United Swimming Club, ka jo-abal ma johigni 35 Jacqueline Masharia mawuok Harpoon Swimming Club bende noloyo e mita 100 backstroke. This is the first time that there was a cap on the number of events that we are doing as masters to ensure that all of us, when we are swimming, pick out the events that we're doing the best of our ability. I love swimming. Swimming has been one of the best things that's ever happened to me. I had a very bad back problem. Swimming helped me get rid of it altogether. I've had problems with my elbow, and that also helped. But the gala here has been organized beautifully, and I would like to say so well. It's nice to see so many people taking part.
Tim ma Newcastle United nodhi amodhi gonde 2-2 gi tim ma Tottenham e tuke mag EPL otieno mokalo. Newcastle koro ni e thuolo mar 13